Simfros Okinda, Ramogi TV. Kaluwore kod mibadhi mar uso lowo e gwenge ma Mavoko ma sani osekelo lal ne oganda mathoth, okwach kich ma pachoka koro dwaro jomomuk udigi mondo ochop e tesend obila ma Athi River gi oboke magi mag lowo. E andika mane giketo e mbui margi, DCI owacho ni ginono mibadhi mar omenda ma achije nomayo jokenya mane onge ng'eyo e nyiewo kendo gedo e lop kambi mar Portland Cement. E wi mano, gidwaro ji maromo 30 mondo ochop mbelegi mar konyogi e nonro. Gin e kind mamoko jaod bura ma Mavoko miluongo ni Patrick Makau, Julius Mutie Mutua ma en jakom Aimi ma Kenya Society kanyakla kod jakeno kod jagoro margi bende. Mane en jalup County Commissioner ma Mavoko Charles Wambugu, mane en County Commissioner ma Mavoko David Juma, OCPD machon ma Mavoko koting'o Kizito Mutoro, Sharma Wario, Joseph Mumira e kind mamoko kanyakla kod jotije mamoko e migawo mar ndiko lope. Kapod wadong' mana e wechego ni riwruok